Magmag tuke club mar Gor Mahia owuok amodhi gola achiel kuom achiel gi club mar AFC Leopards e tuke adhula lig maduong' mapacho kama nobagi alap mar Raila Odinga Stadium e kaunti ma Homa Bay. Austin Odhiambo nomiyo Gor Mahia gol margi e dakika mar 31 manotero tuge yweyo kogalo korontiere nyime. Bang' jotugo duogo e pap, Bernard Wanyama nolone Ingwe gol margi makoro nomiyo gi points achiel e tugono mar Mashemeji Derby. Police FC biro manyo point achiel kende kuom tuke gi ariyo modong' mondo midhialgi kaka joloch mar lig maduong' mar adhula kuom thuolo mokwongo. Kogalo mako thuolo mar ariyo gi points 5 ka AFC Leopards nitiere thuolo mar 6. Fika kwake Austin sasa. Austin Odhiambo anajitengeneza. Austin! Aliyepewa kapewa. Unachanjwa mpira ndani huko. Kichwa cha kurudisha mpira ndani. Banu Wanyama anaunganisha. Kaluwore gi duoko mar tugo e kind Gor Mahia kod AFC Leopards ma owuok amodhi moko kuom johera